Jodak e gwenge mag Oruba Sianya e kaunti ma Suna West ywak ni chenro mag kunyo kaachiel kod luoko mula e gwengego ketho alwora ka giwacho ni kwiri mar mercury ma itiyogo e luoko mula bende keto ngima oganda kod jamni kama rach. Kuonde kunyo mula kaachiel kod luoko mula osebedo kuonde mag nweng'o mathoth ne oganda e kaunti ma Migori. Kata bed ni oganda yudo yuto margi kowuok kuom kuondegi mag kunyo kaachiel kod luoko mula, kuondegi bende osekelo midhieche mathoth ne oganda ma oting'o tho, hinyruok kaachiel kod kethruok mag alwora. Ywak osebedo ka wuok kuom oganda ma odak machiegni kod kuonde ma ikunye mula kaluwore kod kwiri mar mercury ma itiyo godo e kuondego ma seche moko mol kendo dhi e alwora. Moko kuom oganda osewito jambgi bang' modho pi mantie kod kwiri mar mercury e gwenge mathoth ma ikunye mula e kaunti ma Migori. Jodak ma Oruba Sensap kod Masuna West gin moko kuom oganda ma osewito jambgi nikech kwiri mawuok e kuonde luoko mula. Koro a wakwayo ni jonema kapo ni oyie mondo ong'inwa masingara mar gweng' kaka gweng' chalo nikech ka giseluoko to gik ma giketogo kelo madhara nikech hinyo dhok. Muya mawuok e wi gigo be interfere with the community nikech ogergi kuonde ma miere nitiere. Ma nyalo changia gik maricho ne ngima mar dhano. Gini nyaka jo environment bende mondo odonji ong'e digri mag gik miwang'o kacha ka. Jodak ma Oruba Siany wacho ni kwiri mawuok e moko kuom kuondego ma iluoke mula e gwengego ketho alwora kendo keto ngimagi kaachiel kod mag jambgi kama rach mokalo. Moro kwecho okinyi to yudo ka pige moluogo dhahabu go dhi opuk e barabara to gin gi chemicals to wang'eyo ni chemical machalo kaka mercury kata ma dhano ema kochamo kata ma lee ema kochamo to nyaka hinyre. Koro nitie kinde moko mana gisepuke kamano ero ma dhok moko nomodhe nikech giparo ni en pi kata giparo ni en lum maber ma dhok notho. Koro nochunowa ma wadhi ka chief ma chief be inyalo konyowa. Nyasaye osebedo korito ji lakini dhok ema osetho. Kaka diere moko dhok nomodho pi ka chiaye notho nokelo weche mang'eny sana. Bang'e nwawuoyo gi wuon leaching plants go mondo gine kaka ginyalo geng'o gigo mondo mi kik kel tho mag chiaye. Samuel Juma wacho ni moko kuom kuondego ma iluoke mula igero ma kata pach oganda ma odak alworano ok okaw ka koro gichiwo seyo ne duolno mochung' ne rito alwora, NEMA. Sama ne gigedo gigi ne ok ginyisowa ni koro wadwa gero gigi ka to mae gima wadwa timo koro ubed ubed motang'. Ne ok ginyisowa. Wan wapo apa ni gigi ipuk e barabara. Kata mana wan kaka the administration asa area na ka nikech mwalo piny Siany kocha nitie kama itime ok gikaw pachwa. Wan wapo mana ka gigi nie area. Ka opogore kod ywak motudore kod kwiri ma itiyogo e luoko mula, ywak bende nitiere ni bugni mathoth mane osewe e kunyo mula bende ok oum. Gino bende koro keto ngima oganda kama rach mokalo. Goldi go eko kosekunygi a wakwayo ni mondo jonema owuo kod owegi weg bugni go. Ka tich oserumo to gichiegi nikech mano ema biro chalo kaka kuond minege ji tidhi iwite. Kata joma kunyo gikunyo akunya to bugni iweyo aweya kuondego. Ndalo ma koth chwe bugnigo opong'. Moko bende iyudo ka nyumore iye. To kuondego japiko ringe, nyithindo wuothe, mine madhi chiro rumo nyaka gotieno. Koro yot mondo ji ohinyre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Anyuola ma Kipeyok e kar dak ma dhano yutogi nie piny manie gweng' ma Loikas ywago ratiro bang' miyo ma ja nyithindo ang'wen bambi kendo negi ka odok pacho kowuok ka ohala e boma mar Alal saa ang'wen mar otieno. Silvana Loroto ma en nyamin miyo ma